Wadhi nyime nyako Ramogi koro wadonjo weche mag tuke kama Masi Nyanchama nobedo jaloch e tuke mag golf mag Karen Ladies Open manobagi alap mag Karen Country Club e tugono mano yuayo jotugo marom 200 kowuok e piny Kenya mangima. Nyanchama noyudo points 78 kendo ka loch ka thuolo mar ariyo nokaw gi jatugo Luisa Gitau matugo ne club mar Karen. Agnes Nyakiunu tieko e thuolo mar adek gi points 79. E kidieny mar Division A, Wayo Mululu notieko e thuolo mokwongo gi points 72 kendo loyo Naomi Kimata gi Rachel Ndei manotieko e thuolo mar ariyo gi 3 kaluwore. E kidieny mar Division B, Jeneliz Mutokta notieko e thuolo ma okwongo gi points 70 ma noyudo e tugono. Johnny Walker is committed to supporting golf tournaments and promoting inclusion and diversity through golf. And we believe that through this sponsorship, we will be able to help support women golfers to showcase their skill, as well as inspire the next generation of golfers. So we do recognize the importance of supporting women's golf in Kenya. Kwa dhimenya kwa mga jong tuke mag FKF Cup uchopetia